awacho niya, kata ka idwa ng'adi yien nyaka bed ni ng'ado gi e yo malong'o. Tije be nitie kaka wanyalo yudo tije maber, but onego bed ni ok wayud tich ni economic development kowahinyo alwora at the expense of the environment. Mano kaka dho ngere wacho. Kata kwa manyo tich ok wamany ni koro waketh alwora. Nikech sani be king'iyo yo tich ma youth nitie, mano gidhi yo digital gi. Sani nitie gik miluongo ni artificial intelligence, tich opong'o kanyo. Adiera ni nitie giwacho ni shortage mar technical skills. To badiera nyaka waninde kitanda, but kata kitanda no nitie alternative. No, kitanda mar chuma. Wacho ni kitanda koro nyaka jinin mane kitanda ma iloso gi mbao mawuok mawuok ni koro ni golo kitanda China to ni ng'ato nindo go kitanda mawuok e pinje moko. Wacho ni koro kitendni iloso mana gi mbao mawuok e pacho ka. Kitanda pokaneno an pokanyo kitanda ma China. Anyo ga kitanda maka. But bentie kitanda mag chuma. Sani aneno ka iluongo nade plastic iloso go kata ndara. Koro nitie yo mwaluongo ni ma recycling, ma yudo chupa ma plastic te joma timo nyalo loso kata kitanda miwachono. Nikech plastic ok ti. Koro ngimi dwaro ni gima steady. Koro ema wacho niya, tich to ber, but for how long? Nikech ubro bedo short term kaka nawacho. Koro wabro kawo funde maloso joranda, jobao, ang'o gini gibro bedo kanyo. That's not mano gima thaga. Gima thaga ni koro tijego gibro yudo for how long ka gisetieko yien manie gweng' kanyo. Ka gidhi e mara kanyo. To kaka professor wacho. Wabro doka chien kuma ne wantie. Koro mane Right Honorable the late Raila ne wacho. It was a challenge. Koro onego bed ni wa move forward, but ka wadhi mbele wadhi gi plan. Dawa ne wacho ni ja plan opogore gi ja sida. Nikech kin gi plan ting'e kamidhiye. Nikech in gi shida nikech ionge plan. Koro teach to ber kaka abro nuoyo kendo teach to ber, but for how long? Nikech oseneno gik moko matimore. Wabro miyo ji tich, samoro itero yudhewa, itero gi loka, tich. Koro kata kanyo, aneno ka nitie changamoto. Be yiena na donje wach 15 billion trees by 2032. That's a very iluongo ni ambitious goal. Gima ka Kenya otimo, nyalo bedo gima ber. But kwang'eto, but ing'eni wacho ni wang'ad yien moti. Ji adi ong'e ni yien moti chal nade. Mondo nikech no wacho ni pesa mibro ma wabro yudo kuom ng'eto ni ema bro tiyo e pidho yiende moko ma wabro yudo 15 billion trees. Okan jakwan ahinya bono. Pesa be na somo matin. But okane ka kwan odonjo. Okodonjo na maber. Yes. Koro abro nora kendo an japuonj. Ng'ad gi plan. Ing'eni we community ong'eni ma yien moti. They are marked. Gidhi ng'eni ma inyalo ng'ado ma ok inyal ng'ado. Gin marked e bunge mopogore opogore.